ta jonyuol moko ma kinde mathoth gitingo badgi malo to giwacho ni anto nyathina ni otama atim nango winjo bed ne discipline bedo instilled kuom nyathi yo machalo nade Mr. Akach. Erokamano ahinya Joyce. Gima nyalo wacho en ni mokwongo maduong' ahinya ni skul chakore gi ot ma nyathi odonge. Ot ma nyathi odonge no en kama lich ahinya nikech jonyuol odak nade gi nyithindgi to nyithindo gi gidil ge yo mane nikech ka ng'ato ok kwer nyathine to ng'e ni miyo piny msigo malich ma kaka ibiro tim onge e higni mabiro goendo. Koro jonyuol wa masani nyaka bed very responsible. Machielo kendo manyalo wacho en ni king'iyo kata mana higni 5 kata higni 25 mokadho to kit ngima mane nitiere ndalo cha opogore gi sani. Sani ng'eni ka ok wan jomotang' tibiro yudo ka nyithindo are ahead of you. Nyithindo dhi okang' mabor moloyi ma samoro inti kia tiwedo ni iwe ni in kodgi kanyo. Nyo aneno e piny mar UK Uingereza ka Prime Minister owacho ni gin in the process mar ketho gik machalo social media ne nyithindo ma johigni 16 ka nyithi kadok piny. Koro miyo gima anyalo wacho kuom corporal punishment ni samoro kineno products ma wan godo mar circulating e community kata piny waka inyalo yudo samoro ni gin as a result of corporal punishment. E ndalo machon kata ndalo masani nyithindo moko ma are very sensitive to chwat mako chwade ni to kata skul oweya. Omiyo an gima nya wacho kaka chako cha ni the most powerful tool en communication, loso gi nyathi to gi tim kaka ji timore e ot ka. To machielo kende bende ni nyaka ing'i ni to nyathina ni kodhi skul nikech janyuol bende onego bedi ni e wiye en ng'ama onego bedi ni embosi kodhi e skul. To ng'eyo to nyathina ni kobi ko en e skul otugo gi nyithindo mane. Nyathini ka en e estate kata en e gweng' otugo gi nyithindo magi. To timbege chal nade. To nikech kinyalo kawo two sets of a group of nyithindo. Ikawo group of nyithindo michwado. To gi nyithindo ma ok chwade, nyithindo miloso go mabedo cancelled, itimo negi gik mang'eny machalo loso therapy to gi a group of students makotimo gik moko tichwado. Timiyo nyithindo gi kata higa achiel mondo ng'i ane ni to bang'e nyithindo gi biro chalo joma nade. Ang' ne ni yudna ni nyithindo miloso go to kendo itiyo kodgi e yo mar ungwana, mar heshima. Maka nyathi dipo ni otimo makosa moro to nitie kaka inyalo kume moloyo the physical chweto moro ma en dhup cha. Anyalo paro ndalo moko kane an e class e form 1 japuonj nochwada maka ng'ama chwado thuol. Koro nomiyo nyaka sani gino no register e mind na ma gimiluongo ni chweto bet aluoro. But nitie yore mang'eny minyalo kumgo nyathi ka dipo ni nyathi timo makosa. Nitiere gimiluongo ni withdrawal. Nitie gik moko ma samoro favor moko ma itimo ne nyathi kata ng'uono moko ma nitimo ne nyathi ma en ka nyathi otimo gini titimo ne gini. To ka dipo ni ineno kodwa luoyo mochomore gi kaka nyichi dwaro ti withdraw, ikawo gino to koro imaye mondo ing'i ane to nyathini sama dipo na mae gini to biro timore ga nade. Machielo kende nyalo yudo ka nyathi oketho gimoro kata oketho gir nyathi wad gimoro kata oketho gimoro